giloso wang' apaya ma koro ging'urne. Kodhi nyime ni jotuo mamolo e kar thieth mano Madungo Level 4 e kaunti ma Machakos koro dwaro mondo mi piny owacho odonjre kendo konyie chenro mano mar bero weche mag thieth e kar thiethno. Bende koro giwacho ni oserochore kama oting'o lwasi marach mar kuonde thieth. Jotuo wacho ni girem yudo chenro mag thieth mochuno kama oting'o pi maler. Kaluwore kod ng'urgo, seneta e kaunti no Agnes Kavindu ne omol e kar thieth no apoya kendo yango ng'ur ma jotuo nigo. Apisa maduong' mar thieth Justus Kasivu kata kamano kwedo ng'urgo kolero ni pi nitiere kar thieth no kendo chenro mar gach reso jotuo ambulance mane ging'urie e wiye ichiwo nono ne jotuo. Mgonjwa anatumwa Tala ndio aweze kupokea huduma ya x-ray, zile zingine ni Machakos. So kwa ufupi, kwa hiyo hospitali services zake ni kidogo. Maji ya kunywa tunapata kutoka nje, tunaletewa na relatives wetu huku hospitali. Maji tunayoyaona yanaletwa na lori ya clean water, inatumika kusafisha huku hospitali. Dawa nimenunua mingi sana, kila kitu yote ni kununua dawa. Hakuna dawa ambao haitoki inatoka hapa hospitali isipokuwa siichui, lakini ile zingine zote mimi naambiwa nunua. Kama ni kipimo naenda nje na, na, napelekwa na watu yangu naenda napimwa. Ukiingia choo zote watu wanaenda juu, ukifinya cistern hazina maji, so hakuna flushing. Ukienda kusema ni kuoga, unaoga na tap ya chini ya shower haifanyi kazi, kumaanisha kwamba upande usafi kuko chini kiasi. Na nakuuliza gavana, tafadhali, tafadhali sana angalia mambo ya hospitali na maji pia. Wagonjwa walikuwa pia wanapatiwa wanaletewa maji kutoka nyumbani, kwa sababu maji saa zingine iko, saa zingine haiko maji, na hospitali bila maji haiwezi kukalika vizuri.